So be it. Okay. Yeah. Erukamana enya. Yeah. En duond bura mane medwa chano tiyogo? Abiro unveil party next month. Okay. Party madhi chung godo. Tarik adi? Nitie tarik okabi chiwo tarik sa nikech nitie consultations mbaka ma pod agoyo gi some stakeholders here and there. But next month abiro unveil the party complete with its officials and a will national party. Okay. Yeah? That is important. My existing koso Odibet national party. Okay. Yeah? To kendo party mopogore gi parties ma wan godo gi. Nikech parties ma wan godo gi iyudo ni ikawo kabila ni, idhi riwo gi kabila cha, ichaki keto gi kabila ni mano kore ka in gi base mar party. Mano ok gima dwa timo. An adwa come up with an issue-based party guided by a transformational agenda, yeah, and anchored on economic emancipation. Nikech mai mabuo konya mondo atim ukombozi mar adek ma wacho cha. Okay. Yeah. Okay. Issue-based party. Kaka Kenya chalo ka, wang'eyo ni most political parties are ethnically based. Yes. How are you going to run away from this reality? And support base mar party na adwa no bed jo Kenya machandre. Irrespective of kumagiae. Irrespective of kanise magidhiye. Mane support base ma nikech magi e joma dwa gole chandruok mondo wating wadhi go mbele. Ok adwa dhi okene ka gima timre sani iyudo ka politics wa siasa wa en ni kabinde ka kabinde ni yudo ka ng'ate kabila ni okaw ng'ate kabila ni okaw ng'ate kabila cha ya bas bang' mano koro gidhi gibeti ang'oa e mesa. Gimanyo gimiluongo ni a seat at the table ni gidwaro kom e mesa kamipoge ang'o kamipoge lemo. An adwa mesa te. Kase bet gi mesa te tapogo gi jo Kenya piny kucha. Ok ni ji adek ang'wen obet e mesa kani pogre lemo. Adwa mesa no te, ok adwa kome mesa, adwa mesa te to mesa no apogo gi jo Kenya te. Erokamano ahinya. Wach moro wachore ka ni in project mar President William Ruto. Ing'eyo